Kia ka tinde apari to koyo inga, tinde adhera adhera. Gin mana weche miywagruok ne mon mane otimo lady mane otimo pambu mochamo pes chuodhi. Ema inwang'o kigo kanyo. Ka ok kamano to inwang'o weche mag miriambo mag paro dhera kapari. Ng'ama chwe malich mamukore ma kineno ni kia kapari to ok anindi. Nindo malek matwar wuondi to kar idho ma yie madhi Tasis opiki e yie gi rieko. Thumbe miwinjo kawuono gore oko kagi ng'eny gi opong' gi miriambo. Ni in e kende. Tiende ni ok ni in e kende manyalo wuondo. Mamoso gi malo ni miya high five tadoga moso machielo loka cha. E tiende in kende. Tiende in e kende manwang'o ka wiye ming' manyalo kawo to higa adek kadampa we kanyo gi nyathi gi nyithindo ariyo takawo machielo. Winji weche mang'eny nitie. Eh? Ni ji ni kong'o mit, ni kong'o ni mit, jomadhe, joywe dhogi, joling' kama tuo. Ng'ama noneno ka ji omadho kong'o moywe dhogi moling' kama tuo, kong'o be imadho. Mi ywe dhogi, mi ling' kama tuo. Ok idhi ni ji omer, mondo kisemer tiwach weche mayombe. Ng'ama nokoni mago weche madieri. Ng'ato wuondo ujo cha Nyasaye onyono wiye malo ka, ni sama ilora ting'awi, ni to sama ing'awo Nyasaye tilore en. Kiywa Nyasaye ni ti kibiro Nyasaye ni to en iywaye, ni to sama iywa Nyasaye to en ibire, ni kikuong'o Nyasaye tigwedhe, to kigwedho Nyasaye ni to en ikuong'e, ni sama irwako Nyasaye to ilonye, ni to sama ilonyo Nyasaye to en irwake, ni to gigoye niya, ni erokamano Nyasaye wuora. Nyasaye bi gone erokamano ni sama ilonye ti irwake, irwake tich adi, Nyasaye to rwako tich adi, tilonye tich adi. Iwinjo yiedhi ma ji dhigo, mago yiedhi mag mor mag raha, kendo kiwuoyo tichwanyo ji monego ji kayi gi lakgi. To winj osiepna, gi kamora koni ni yamo biro tuk, ma kata ibed jajuok cha, yamo biro tuk. Ibed e yie kanyo gi rieko, in be miling', eh? Dala moro ka tho osenege ng'ato tibiro to in be jajuok mochuok lak kwer piny mabiro karundo bakwajo ma ka nyocha ng'ano tuo tikono omera jaduong' gole kata mana dhiang' moro wausi watergo ng'ano osiptal. Kogi rieko ni he an gi dho ariemba nena gi dhiang' kanye dhogi riek jaduong' dhogi riek an gi dho ariemba to kotho ndelu monindo piny mito nindo mito oriere maram tibiro king'uomo ywak igo ogwang' adek ma pi wang'i otwo ma kata pi wang' machwer ogwang' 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 igo ogwang' adek kati go ee gi pi wang' motwo mar juok asili kae tidhi ibed e kiwanja irito akenga aboro mag pol mong'ol madongo itero jodala na asara in be mikelo juogno kanyo tichak iling' e yie gi riek inindo iwuondori ni wach ni ng'ano olitni olitni ka chunya notuo dak nigolo dhiang' othiedhego to kotho ni i korka iywa dhiang' koni an agolo dhiang' ng'ato ng'ato koro wuo sani koro ji onge tugo ma gima odonjo anyuola hmm? Ni koro irogo duondi ni yiengori e makwajo gi yo ka ng'eyi ji ng'iyi gi rieko kabisa nikech ji ong'e ni golo dhiang' nikech in nyingi otedo kuonde matek tek matoka biro biro ibi fuok basa dalano ibiro choko basa kori gi, gi jamahau ma iye liet ka ikendo ibiro choko basa ma kuma nyange choke basa kuom goreti chokie basa to emomiyo kogik kar basa omera ma koro osetho ming'e ni wuok abiro to gi mondi motimo jwala mon molumore e tiendi ka in motimo jwala mabiro rito basa wang' ging'owo pi nyaka saa aboro ei kiwanja mar okete na kacha gole mana kucho iwinjo winji jaduong' wang'eyi ninde bwo yie kanyo gi rieko ipimo to yamo biro abiro gike yamo aiti biro biro tuk ma ji nobi piny nopenji nyako matin iweni kwa wuoyo kama titi oweyi oko kawuono de kaka nyiri matindo yidho yiedhi madhi Tarshish omera mag pondo ae nyim wang' Nyasaye rwakruok gi girwako tumbo kat gi minisikat winj nying gigo tumbo kat gi minisikat tiende nang'o gikato ngima ji gin gik mirwako mondo okat ngima ji gin tasis gin yiedhi madhi nego ji e nam osiepna kichako ng'iyo gi ni mwonyi olaw ni koro pend nyathi ma nyako ni neno ni koro imwonyo olaw ngwot pel moro modonjo iye morwak ni tumbo kat ipimi gi rieko kae to irwako ni minisikat nogwala moro nopirore gi oko maber ogwala ichamo gi kuon apenji ni koro lando ywayi ni kijana ka koro ineno tidhi nindo piny butgi kama ne gisuko wigi jal mipudho lum gi laki ka dhiang' inyiero hehehe inyiero karaoyi kama isuke wich miwache weche manono kae tibiro dhi adhiya kama ni kijana gi nyako matin kabila ni koro unyuomoru ni koro uidho yie madhi Tarshish nuwe ni mano koro ni uyudo hera ni koro iluongo nyako ni darling ubiro neno yamo mapek mabiro tuk e chuny nam ma sang'are rum ma le makunyore rum mogwalano duon te osiepna ma kata ng'ute nong'ado nyoyo mago duonie wang'i yamo tuk marach ma koro terende madongo mag trafik moting'o ang'iew ga ruodhi ochomonu nyithindo wang' nyithindo go to magwonyore gwonyore jal mamoko gwonyo pendgi jal ma kimiyo kuon to lweko kuon san te thagruok odonjo e ot ka sandan nitie gowi duka nitie gowi sukari nitie gowi nikech ber mar urembo mar lemb makunyore ema noywayi gi weche manono mag yiedhi madhi Tarshish ma nying mar darling rum te en oduon e dhogi morum iriek kata ok iriek obiro rumo gi somo kuomi maka koro idonjo timoso ji e ot amosa tipenjo nyako in ka to en be owuotho ka kama e ot owuotho dhi e kona ni dog, dog e kona ni openji to ka naonge dinena ok ka gima iwach kode otami tiling' penja ni naseduogo donge inena Winjo ka kubotoru wach. Michorne tiendi kudonjo marangeti koni chorne tiendi kuche ng'ich ka tiendi ng'ich ka tie ogwal. Mon wirore gi moko ka leny to itone kaka char, tar, chalo buk. Chalo agucha bagi, onge laini ka bugoro. Chorna tiendi kucho nyako, gwara gi tiendi. Mago joma nonyuomore e daling' to noidho yie madhiyo Tarshish. Ondiki nang'o ka Nyasaye ok ogero ot to tich jogedo moloso odno kata ne gipangore arus ma giwero 1 plus 1 is equal to 1 kaluwore gi kwan Nyasaye 1 plus 1 is equal to 1 yie biro donjo e apaka ma rus rum madog piny malal mi ne ni 1 plus 1 is equal to 3 wiyi dhi mamak 3 ang'o miyo imako 3 in ikalo nyaka to nikech nyathi be osemedore kanyo nyathi be wang'e go ma wiye ogajo leche machalo tonde nyatito goye omera ni idonjo e weche mag nyenje ndulu ni itimo weche moko ma kae to kawuono koro weche mane udonjogo maber orumo nikech apaka otugore makati kata koro wir nindo ka ok ocham rech kata tedi dhi ka ok ocham nyani ywak omako lembe ma ka koro gimoro otimo ne gimoro kata e kendo ni koro ni gima otedogo ni pi opukore kata chae oyienyo donje e mach to iye wang' ma mirima make malit osiepna mowuoyo gi mach matho mokone mach no ithaga in ema ithaga mach ithaga dawa thaga dawa ma min chwora yanya thaga nang'ongo ne, ne wuode ni ne ok awinjora gi wuode na duong' nati achalo dayo maka, maka anyiero to owena ywak ni dawa yanya ni kanyiero to owena ywak ni, ni mbong' nowuodhore oko jal ma lweta dongo maka mose gi lweta to owena mose mana gi tienda dawa yanya thaga Chwora thaga maka ochamo isara to ok kel ka in mach bimbe koro idwa thaga bas kithaga kama nanyalo negi owuoyo gi mach moketo piny nikech yie osedonjo e apaka ma ndalo mag testi ndalo mag tem midwa ng'ego ni to bende gima nutimo nigi tielo e piny ruodh Nyasaye ringo a e nyim Nyasaye kirach osiepna jomoko ringo ae gi kuo kawuono jomoko kwale gi kalam jomoko kwale gi weche mag simba mag, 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 mag polis omera kawuono ji kwale ji kwale gi rieko gi rieko nyaka e tich mar kaset ka asewinje Nairobi ka ni jomoko kisemiyo lebo ni mondo odhi oprint ni to chako kwalo en omiyi 1000 to en odong' 8000 modwa uso kien koro ing'ama notiyo gino mane obedo gi fwenyruok iladhori to eto odhi maber jal mo otek ma king'iye pesa opong'e okwalo gi rieko kar printing winji wan gi wach ma walose kawuono miluongo ni ringo a e nyim Nyasaye iringo gi yiedhi madhi Tarsis idonj ibede yamo biro tuk osiepna yamo biro tuk yamo mokia ngechi mokia pekni en ok ong'eyi kobiro to oyiengo yie ka gima obaro ndiko wacho ni ne oyiengo yie ka gima obaro kodonjo e ot ma ji okendore gi mor kaka wacho cha to oyiengo ka gima obaro mano nyalo mana dwaro polis mag Nyasaye ma ka koro oting'o badgi kama ka polis oting'o bade e ndara kata nyako matin tin ma nyocha ne silim ma noa kiganjo ka silim obiro gi teko mar simba ndara to koting'o bade to kata trela man gi tielo 36 mako birek mine ka um gari oyiengni nang'o teko nie simba ne kama wagike ni koro dwaro ng'ama nigi teko ewi simba ema nyalo ting'o bade e nyim trende madongo mag iblis kicha polis nineno nyako matin tini polis mineno ni ma to be pod silim ma nyathi momenye kwa college imiti kale gi gari ibiro dhi kuma pok ne dhi ibi goyi ibi tow mbong ibi chwadi gi sege geny nikech icha chik mochung' winji ng'ama pondo to kia mano ng'ama e nyim wang' Nyasaye okia mano oweni kaka nochako maber e kaka obiro dhi ibiro romo gi terende madongo mag bogi mag nam mag misiko mane oninde bwandaki ma piny mag piny limbo gibiro ting'ore ka gichomi tir osiepna chieng'no eka in ing'e ni jatich Nyasaye kare ng'ama ochuno chieng'no eka ning'e ni duond Nyasaye kare gima ochuno Jona dine ng'e ma dine ok oringo dine ok oringo mito ng'anjo mito baro mito we Nyasaye manyocha nong'eyo sama koro nindo kuro no omera odhi onindo gi kwe tang' kapok otuk koro jok olor ire jodongo nigi chandruok nyithindo nigi chandruok e yie iwito gik moko ji ywak luoro mako yie jaduong' yie mar kapten ywak malit to ma to wach manade motimore ni ginwang'o ka Jona to twara twara Jona yweyo mos iwinjo joma kelo thagruok giyweyo mos akoni giyweyo mos gin gionge chandruok ginwang'o ka Jona yweyo mos Jona opielo wiye pilo mos gipenje no mere ng'a idhi kure tiya kanye ija dhoot mane to jouto ng'a gini minindo ka to wan gi thagruok machalo kamane jaduong' onego wapenji onego wapenji ni to ming'uomo ywak e dala moro tidwaro ring'a kenga abich ni ing'a titimo ang'o kwa jomiting'o no di kori ogoye mana ndende magalagala di chalo mana gima orwakne gima machalo tik yie dhano emotwe e wiye dwani wapenji to michando nam mikelo koka winji joma kelo problem gi joma innocent ema githago joma onge gi chandruok ema githago jogi dwa tho e nam nikech Jona Jona thago joma onge gi kosa ineno gimokelo chandruok okelo chandruok ne joma ne ok onego kosa maki muofni maringogi kosa gikelo mana ne utegi gikelo ne nyithindgi gikelo ne mondgi ma sama koro gino osemaki omero kiny Moro ringo dhi odonjo e weche moko mag malutu mag nyaka chenja nyaka sweya gi mag chonjo gidha mag song sosi mag mudo mag osonga gi. Okiny mobandhi dhi nene kane otuo osiptal to obandhi ka jagopi. Dak ibiro inena. Anja nyaka uchak uchak winjo ni denda lit. Dak ubiro. Obandhi monego ikoni to an mana amiyi litno. Lit mar dendi no an mana amiyi mimiyo ibandha. Eh? Un kata wadu tuo. Hmm? Ne kaka tindu mosa na kung'ya magama. Umosa kung'ya magama. Tera uru adhi adiew. Maka uru. Unjo ka diep biro na. Okiny dhoge be mit ochiemo kaluru chakre okinyi nyaka odhiambo. Omera, winji. Ibiro thago nyithindo ma innocent madong' nyithi kiye. Ibiro miyo dhako mane pok jandawo nindo bute mane okia jakong'o. Kelne jakowiny ma tiende otimo kowinjes. Donj ode nikech iseleng'o lewi to chik mar Ramogi be ochung'. Jona miwinjo pondogo mawe chik Nyasaye go mawe gik mane ging'eyo mawe duong' Nyasaye kata obed jayalo ka an kama odonjo donjo e laro wasungu gi jayalo wadgi ma ginere pap ma masikgi nong'ere maler ma kata Kisumbwa kama onyuolwa misungu moncho biro yale moa ka ok ochoko sadaka ni an kochoko sadaka ni to ang' joyalo biro laro magore mayanyre mang'iewre chokora bang'a to gichieth iwinjo Ang'o ma ringo ae wang' Nyasaye osetimo odong'? Kata obed kuom joyalo mayalo wach Nyasaye, ok ing'e ni en wach momako ji te. Omako jodong kanisa, omako jokwaya, omako mon ma jodikones, omako dhano adhana ma ok dhi kanisa ja, japiny. Tek ateka ni nisewinjo gima Nyasaye okoni e iti, kaka ji to ng'e chik monego ging'e. Ondiki ka Paulo ndiko ne Timotheo ni Timotheo wuoda nyaka a rawere ng'e gik ma dikelni resruok ok ikia. Mami ing'eyo gik ma dikelni resruok. Dichwo ing'e gima dikelni resruok. Ok ikia. Joyalo nyalo laro wasungu ma gigore ma gikethre e nying ma ng'ato or kata chokora ma dhi vamia wadgi. Mano tiwe ni ok ringo a nyim wach Nyasaye. Kae to moko kawuono loko nyaka message mane giyalo duogo mayom yom kama ka gimako joma nigi pesa. Ka ginwang'o jachan moro mane nigi dhier timako wiye irundu irundu irundu. Jal mithago mako donjo e chokruok tiketo dhi bede e bench moro koni to jamoko mobiro ka iye duong' moriembo Mercedes Benz to go chonge achiel to ok, ok chuno ga ariyo. Kendo oketo singenge e wang'e kolemo ok odewu. En ukete ni koro ukony utelo ne lemo nukone ni Nyasaye abiro iri to wacho Nyasaye abiro iri. Nyasaye ipara, Nyasaye ipara. To jachan kobiro to uketo ywak ka nyathi matin. To jamoko to ukonyo lemo. Un ema utelo ne. Kama ka ang' ochot gi maduong'. Magi iluongo ni baro ae nyim wang' Nyasaye. Ineno Nyasaye ne ok nyal gwedhi. Kiyalo message motwo matek kendo kata wan gisekonwa ni loruru weche muyalo gi jopesa ok nyal winjo gi josomo. Ubiro yalo ne manamba, ubiro yalo ne ji ajia jonjaga moko ma kwang'ni e sitend kuondegi. To apenji, ka wayalo ne ji ajia to ere rach? Muma wacho ni Yesu nobiro ne ji ajia, joma ne onge gi rieko moro, joma ne ok ong'ere e piny, ji ajia moko ma ne wuotho, dhano adhana okadho ka ne winjo wach Yesu gi mor sidang'. Ere rach kamano injili no giknegi? Iwinjo osiepna, ae baro, apaka biro tuk, mano chiwi, jogi nochiewo Jona, mopenjo Jona ni Jona, minindo ka ning'a? Ing'a ma nam thagowa to ito in gi kwe kabilani. Inindo ka itimo ang'o? Be ineno ka wawito gik moko gi lwetwa? Wawito nyaka mwandu. Kawuono apaka omiyo ji wito nyaka mwandu madongo ma ji osechoko. Ng'ato choko mwandu mwaka 18 20 to owite e nam gi ariyo. Chakore ma matin matin. Ni wang'a moro kia kuot ka. Kia nyaburguo kia otimore nade. Kia ita kia dinore. Kia tinde kachamo kia ang'o amiba to kia nadiewo. Ni chachak tinde ok amadhi. Kia tinde adok. Kiseneno ka ng'ato chako weche kabilago. Osiepna iboro rembi mathoth ka dhiang' e badi kae. Ma kidhi to giikore gi sandene madongo machalo mag michuogo dhok rusap. Sandene madongo marom gi riwi. Inyodho go rembi chuth tineno mera koro lichni malich koro itimo ni test. Test ang'o? Test ang'o? Ma dipar ni yamo emotugore apaka motugore e nam. In e yie ma nyocha ipondogo to apaka osetugore. Gimomiyo idhi ka test akia. Gino biro niang'ni ma koro odiechieng' itiyo gi yath mar 1800 Me dwe achiel imake 90,000 gi wiye. Winj kaka omuodo mwanduni. Ndiko koni ne gimako mwandu gi bole nam kendgi, ne giywak kendgi, luoro nomako yie ma ng'ama koro dhi onge. Kawuono kata itek osiepna nyocha iwuotho ka goki ni malo ni in I don't care ni Nyasaye gini go ni kanyo. Oh, Nyasaye ni kanyo. Joma nowero sianda mon madongo maya roho na oseninde maram. Kawuono dhi duong' ane wi liete gi ipenjgi ka da gichier da gikoni ni kata dongo kata tindo kata ng'ielore ok anang'i ok anang'i. Da gikoni kamano. Da giwacho ni ang'eyo, da giwacho nikech gineno gima ne ok gineno, ma tiendegi ong'adi e osiptal motow kuro. Dende ikunyo kumoro tiende otow kumachielo. Winja koni, ka pak otugore e nam, onge gima inyalo chungo. Muma wacho ni jogi nowito mwandugi giwegi gi lwetgi, gibolo ng'ato ka ng'ato, ma giywak ne Nyasache, ng'ato ng'ato ywak ne Nyasaye. In ikoni wawe ywak, ni ng'ama ywak no fuwo. Jogi logi rieko joma ne nie nam gi. Biseno ka pak otugore e nam penj okwang' mondo okoni. Ma yamo oloko marach, apaka madongo mag tho. Iwe ni ber ber ok inego injin ma yie chung'. Ne aneno gi wang'a kwa kanyikela. Wabiro uyoma ka waa injili kuro. Noneg na yie nam seche adek. Ka ok kalre, apaka ma ok kalre. Ma jakwang' osekoni uwinjo ka ng'ato ogore pi kik ng'ato maki. Ilandonwa wa joma nie yie manyo a injili ni kigori e pi kik ng'ato maki. Nikech ang'o nyaka jakwang' oseneno ka en gima dangerous osechopo e tho. Ing'e ni ng'ato ng'ato noywak. Kanyo ok iwe ni iywakie. Paro nyithindi, iparo chiegi, iparo minu, paro odi, iparo dalau. Tie kama gik kodi tielo 12 ma koro ji mamoko ok ne. In ema inenori e taya kichung' e nyim kiyo. Koni jawe nyithinda iye manade. Awe chiega iye manade. Ya macha ot mocha chako nagera we gi e kore. Magi gik ma ji ywago jowadwa. Ma ka ng'ato tuo ma koro gik kama koro odhi okoni gemna uru sada. Sati kende ok onyal chungo gem e tol. Oneno ode mocha ochako gero manie lintel. Oneno mareba mocha osechulo mag tiles mocha osechulo e company. Chunye wuoyo osiepna. Kanyo ywak nitie ma kata idagi. Sama pak otugore ma kaka lero ni, ibiro ywak ma kata ne pi wang'i onge ma pi wang'i otwo. Ibiro po ka pi wang'i chwer kineno joka mamau ma nyithindi ka koro ka ichalo negi sitachu omera idong' ichalo skeleton. Kanyo koro onge huruma nyaka iywag aywaga. Muma wacho ni jogi noywak ng'ato ka ng'ato ne Nyasache ma gipenjo Jona ni Jona, chung ilernwa nang'o mitimo ka to ia kanyo to in inindo to wan gi thagruok to in imiyo wachandore kabila ni ing'e gini koso ikiaye? Ing'e gini koso ikiaye? Jona okoni uwinjo, aja Yahudi, aja Hibrania, akoth Ibrahim, to nori kaponda ringa a e wang' Nyasaye mangima. Emomiyo nabiro achulo fea yieni mondo adhi apond nikech Nyasaye nowuoyo koda. Gikone Jona ni bas mano emomiyo wathagore. Lwet Nyasaye ni mon kodwa. Imiyo wach lwet Nyasaye oriere kuma thagowa. Kae to ing'eyo to iti nindo. Jaduong' we thago gweng'. Ing'eyo juok miseugo. We thago gweng', we thago gweng'. Lokri ichom wach Nyasaye tir. Mama, we thago ji gi lemo gi jomisoma gi dhi e weche sapul gi mirieri. Ing'e weche misetimo kaka ni ikawo guok ipane pi ne nyieki ma guok otow e pi. Gigi ng'e duto. Onge gima ikia. Jona ong'eyo. Koni weuru ne akonu, weuru thaga, enough is enough oromo. Gima upenja na asewinjo, ang'ama wireless dabith. Naringo aa e nyim Nyasaye mar Israel, to an ja-Yahudi mane onyuol e chik mar jo-Yahudi mong'e chik Nyasaye hie, to asebaro awe chikno, emomiyo marachni kawuono obironwa e nambni. Iwinjo kaka Jona wuoyo? Mano otamo ji kawuono mera ma kiwuoyo gi ng'ato, orawni e kosa wadgi, hata ang'e ni kia ng'ane marach koda. Ah, ka jaluo to koro nyalo wuotho ni anyuola te. Eh? Kiwuoyo gi Baluya to nyalo wuotho ni anyuola te. Dhi ka Wakamba ni. Wakamba wuotho e anyuola te. Ineno? Kae to girawo e weche mag misoma gi mikori gi weche manade. To wach Nyasaye milokruok go kidhi ir ng'ato to ola, ol, onyisi mana bolti molal e iyi, bolti mar tinga. Gombulu molal e iyi ni ema thagi. Gima thagi, ininde yie ma ok onego inindie. Mano e gima thagi, kendo ithago go ji mamoko. Mano e chandruogi, onego ifwenye mama. Ndiko wacho ni Jona noko maler nang'eyo, aja Yahudi, akoth Nyasaye, to aseng'anjo. Omera ing'eyo ot mane onyuolie, nonyuolie ot miwere kwaya, nonyuolie od Nyasaye. Dala wuonge kata ng'ama madhe kong'o mori wuod pasta. To kawuono kong'o rondi, ma long'ni tiende konchiel oyiech, tie long'ni konchiel oyiech ondiko sikat, to konchiel to full nyaka piny. Mano ing'eyo. Iwinjo? Kidonjo kama itede hotel, to joma kelo ni chiemo nigi thagruok nikech ging'e ni moro ibiro chiemo mi iwuog gi pesa ka ok ichulo mar bill miponi iseponogo mathoth. Nikech chung' mar fukara omaki, to ni idonjo e dala mane ji ok ng'e ni ran nyalo makie. Gima timore, ininde yie ma ok onego ininde, ni idonjo e tie nyithindo maricho mane opuonji marach muidhogo yie madhi Tarsi. Dwa ni ing'e yie mininde. Mano eka in iyud konyruok. Jona okona ang'eyo, weuru thaga. To gipenjo ni watimi nade? Ing'eno kaka joma thago ji go thago ji. Jona gipenjo ni to watimi nade ka chalo kama ka koro rach kabila ni. To gikone Jona konegi niya, ni makauru wita nam, ni an un emuwita. En emong'e notimo kosa kar mondo ochikre e pi kende, to oluwo ne jok mowuoyogo ni un ema mondo uwita. Dak en mochikre kende. Ka en ema nodhi kuro kende, en be mane ochulo fare kende, agogi ne duong'. No wuoyi motero dongo malo, obati, ong'e go ji adhong'o, otimo exercise e tie aora, oting'o gik mapek. Dak koro chikre e nam kende. Iwinjo kaka joma thago ji rach? Rach moloyo. Okone joka ni un ma mondo umaka, wita uru e nam ka gima joge mane okele. Tiende ni en ong'e ni kata ka ji tho, tho orum duto. Romre. Emomiyo kawuono mon moko kosenego chwogi, luokore gi mo maler. Okoni ambe chwora dhako moro ema nonego to ambe koro dichwo ka dichwo mongera. An awacho nyar Gumolo. An amiyo to anego tikli. Tongo ka oromre go. Romre. Chwo romre. Ambe mara cho ywe oko koyo kudho. Onge dhako manindo gi chwore maranget to ato koyo chama kenda gotieno. Mano e kaka Jona wuoyo. Koni witauru kuneno. Omera gima tek ne dhano timo negi. Winjo ka ng'ato ywak osiro kon daktar tinde to nere morama ma dini ibede gi yath moro. Kata ni imiya nagomo nadera ok ni deri. Ng'ama notami. Donge kaka iderruok. Jaduong' demni rama. To un kata ukala to ok ane kudewa. Omera mi romo yweyo malich ok ane kudewa. Kimiya kata yath moro. Ande nanwang' moro buta ka dina muonya tho. Ok inyal muonyo tho, notamo Jona chikore kende. Ng'ama osethago ji neno kotho. Ibiro neno marach moloyo. Muma koni kane gilamo Nyasaye ma gikone ka koro mar kama. Bas, Nyasaye bo neno thagruogni. Wachande go kabila ni. Hmm? Ne gimako ma giwite na giwite nam ka giselemo. Muma koni sama Jona nogore e nam ni pa. Ema nam nokwe. Ema paka norume. To mane kama ne chandruok orume ne jogi. Mano emomiyo ayalo wachni. Da piny ng'e kata tuo muneno kawuono lendo piny dhigo ni. Da ji odok ne Nyasaye. Da ji ong'eyo kawo kama gichung'e, ji opposition ochung' e nyim Nyasaye. Da joma richo lokore, da dho ji obedo bedo matek. Di ineno ka piny okonyore. To gima rach, dho ji tek. Dho ji tek omiyo Nyasaye kata dwa konyo piny ok onyal. Gima nokonyo Jona matin, nokono ong'eyo, nang'eyo, na ja Yahudi, to aringo, aa e duong' Nyasaye, emomiyo gini timore. Kanyo nokelo ne Jona ng'wono. Dopand nyinge mit okoni an be akia jowadwa kugo ombulu kia go ombulu gini go momaka gini go ok adew an maga akia ni noket dhoge matek ni ne rech nyangumo ng'ado dier ariyo to gimomiyo Nyasaye loso ne kamoro ei rech kaka wawero ni Jona lamo Nyasaye rech rech omuonyo Jona nam Jona oyie lokore oulo mama di ing'e kama chandruok omakigo mondo iful kijana di ing'e kama ne idonjo ge yie mondo iful jaduong' di ing'e kama ne ibaro idonjo ge yie madhi Tarsis mondo iful mane kama konyruok odake Jona koko donjo e thagruok diriyo. Kogore nam mowe ni koro rumo. Koko nwang'o ka nyangumo ong'amo dhoge. Omuonye kut. Koro en e rech, to rech nie nam. Winj gino. Jona nie i rech, to rech be nie i pi. Makata oloso riekone moro ni koro ne en gi riekone moro mar powo i rech. Koko donjo e chuny ataro ngala, chuny kut, kuma nigi ngeri. Jona koko donjo e lwet Nyasaye hie. Donjo e double problem. Muma koni kisomo sula ariyo ni Jona noparo mondo olam Nyasaye. Mano ema opogore gi jothurwa ka Jona koneno chandruok kabilano. Jona oparo Nyasaye mar polo malo ma nyocha owuoyo kode, Nyasaye mar ng'wono moseng'e ni Nyasaye ma ok wit ji oko, Nyasaye ma ok ring ng'ato ma osiepe nyalo jwang'i, to Nyasaye ma ok jwang' ng'ato. Osiepe nyalo weyi, Nyasaye ma ok we ng'ato. Jodalau nyalo weyi, Nyasaye ma ok we ng'ato. Gin ginyalo go nyaka plan e lopu mondo gikaw. Ma gigoye makas ma gikone nyaka tie konga cha nyaka tie otho cha macha kawo. Nyasaye ma ok siem kamano. Sama Jona odonjo e rech mofwenyo ni koro en ei rech, kichako somo Jona sula ariyo, Muma kone Jona noparo Nyasaye. Jona noywak okone Nyasaye an ei ndiwa. Ka ngimana koro dhi ka gima gike tho, Nyasaye apari. Aparo kaka isewuoyo koda, an kuma tut. Agigi tho, an e tie gode mapiny. Muma wacho gike wes abiriyo, migoyo wes abiriyo niya, Nikech ngimana ne dhi ka gima koro rumo, eka napari, a Nyasaye, mi lamba nowuok moting'ore mobiro e odi maler mar hekaluni. Nikech ang'e ni jok momoko kuom nyiseche manono, giweyo ng'wono ma, ma margi. Hmm? To an kuom wer kod goyo erokamano, asemiyi misango mowuok e dhoga, kendo aseketoni gima iluongo ni singo, nikech ang'e ni warruok a kuom Nyasaye, ok kuom dhano. To ndiko wacho e wes apar niya, eka Nyasaye nochuno rech ma rech nong'ogo Jona e lowo motwo. Kisungu wacho ni and the Lord commanded the fish and it vomited Jonah onto a dry land. Jona ogik kama koro nyaka rech ng'oge nikech oparo Nyasaye. Jona oparo Nyasaye mar singruok. Jona oparo Nyasaye mar ng'wono. Jona oparo Nyasaye mawene ng'ato richone. Jona oparo Nyasaye mong'e ni kechne ok duon. To kodok e iye ka en ei rech ma koro olorne diriyo, rech olorone to nam be olorone. En e ndiwa kuma tut kende. Yaye Jona ng'at mariek. Jona ogo bire kokoni kata asebedo mariek e dhoga. Kata nyocha an gi pesa ma nyocha ating'o adhi go e yie. Kata nyocha agombo ni Nyasaye lu yori alu yora kare Nyasaye ok ring ia e wang'e. Emomiyo Daudi wuod Jesse noywak ni to naring kanye aa e wang' Nyasaye mondo kik Jehova nena. Nikech Nyasaye kata irwakri gi sut maduong' ne ok onyuolo ji gi sut. Nyasaye nonyuolo ji ka ni duk li wayi minewa ka wan duk li. Onge gima Nyasaye neno kata kong'iyi. Kata iring idhi Australia, kata iring idhi South America, onge kama bor ma lwet Nyasaye ok chope. Jona noparo mano mokone Nyasaye duto nenore ni nyaka bwo pi. Kama ninde ni, an kama tut mar ndiwa moloyo. Sani koro chiega, okia kama antie, nyithinda, okia kama antie. Joma dine konya, kata gibed laktere, dagonegi sime mar mobile nang'o. Sime ok nyal wuok ei rech makal nam madonj kuom dokta. To kata da donji, en dokta mokia ga abal, ong'e nachwo sandan. Kaka idonjo e pi migolo ng'ato to okia. Kaka inego nyangumi be okia. Jona noparo onge no way out. Adong' gi wach achiel kende ni ka Nyasaye diwinja, bas ber adhi ir Nyasaye. Iwinjo kama ng'ato onego biye, mano iluongo ni coming to terms. Ibiro ir Nyasaye kiseng'eyo ni kama igike onge no return, no retreat, no surrender. To mano kata iwacho jothurwa ka ng'ama winji onge. Gidwa mana iwachnegi nang'o? Siwachi mane okwany. Sadi mane ng'ato okawo. Ng'ato duodi ka juoga. Kia otimone nade? Winji mago ok abi koni. Abiro koni ni chom Nyasaye tir. Mano e injili madieri. Ma ka Yesu oyudo ka jotuo onindo piny, richo ni oweni. Odonjo e hekalu, richo ni oweni. Onwang'o jathany ma mwaka 38 onindo piny, richo ni oweni. Bas kare richo en nawi mar dhano. Ka richo ni e chunyi osiepna, mano nawi. We ywago joma negi. Richo ni, kaka ondike Jeremia ni richo ni, yoreni kod timbeni emokeloni wechegi. Weyie gi kuom ji mamoko. Adagi injili ahinya gi wach Nyasaye moro ma siemo ni ng'ama chielo ma in to ok onyal koni ni in gi chandruok e gino. Aa, mano ok wach Nyasaye. Wach Nyasaye koni chandruogi. Kobiro ir Adam to Adam openjo mana gima otimo, ok ochandore gi Kawa. To Adam transfer ir Kawa. Kawa be kowuoyogo to ok openjo thuol, openjo mana to dhako, isetimo ang'o? Kawa be kani transfer kuom thuol. Thuol be koro wuoyo ga wuoyo chomo tiro koni na kuomi. Chakre kawuono ilag bund iyi. Nyasaye minya wuoyo kuome ni ok deal gi ng'ato kowuoyo gi ng'ama chielo. Kobiro kuom odhiambo to ok owuog okech. Kobiro kuom okech ok owuog omolo. Kobiro kuom omolo ok owuog odiewuor. Owuoyo awuoya kodi in. In ema ochomi tir. Nyasaye ok badhre nikech en mane ochweyo be ok oluoro ng'ato. En ok olam ng'ato en ema ilame. En kata president onego gone chonge piny. Kawuono ka wawuoyo kuom kuo land grabbing otimore e pinyni ma nyaka jo Nyasaye moko mi lope nyaka joyalo ka wan kama omi lope mag kuo monego go chongi piny odog ir Nyasaye moriere ka ok odew wang' ng'ato. Iwinjo? Kawuono ka Nyasaye ochomo mondo wawuo kuom wechegi, dwani wawuoye maler ka onge luoro moro. Injili ka wachunge onge luoro moro nikech ok otichwa, otich Nyasaye. Jona nodok ir Jehova Nyasaye mokono adier koro aseng'eyo ni kare warruok a mana kuom Nyasaye. Kata idag warruok no osiepna, ibiro ng'eye kodeko. Ibiro ng'eye ka koro ineno ka nanga ma rachar iluoro. Ibiro ng'eye ka koro pesa mar account ok nyal wuok kata in kaka igo sign otami ma koro lweti terni kimako kalam. Madi ing'e gima wawuoyene chon, awe buogi gi mago. Ing'e gima wawuoyene chon. Jona odok e nyim Nyasaye ka en ei rech. Emomiyo wawero ni Jona lamo Nyasaye e rech nyaka loka Nineve. Koni Jehova ka in ikwang'a nyaka lo motwo to aketoni singo kaka ji mosewuotho kodi duto noketo singo ka Daudi noketo singo gi ji duto. An be aketo singo ni kara ang'e ni koro warruok a kuom Nyasaye. To mano emomiyo rech ong'ogo Jona. Ong'ogo. Ing'e tiend ng'ogo? Vomiting. Ng'ato ng'ok kotuo. Ng'ato ng'ok ka gima ochamono ok nyal regore to ong'oge. Oduogo oko. Sama ing'ok osiepna pim kituo ing'ok. Ang'e ni waduto ng'enywa waseng'ok. Ok ing'ok gi kwe. Ing'ok ka ng'ede ni yanore. Ing'ok ka chunyi dwa chot. Ing'ok ka ng'wechi dung' marach. Ng'ok ok en gima ber inyalo diyo to ok onego ing'ogi. Nikech chiemo duogo reverse kuma ne ok onego oduogie. Nyasaye nochuno rech ma nomuonyo Jona mondo ong'og Jona. Ka Jona ok nyal bedo congestive, ok nyal rego, rego. Jehova umo Jona nikech Jona lamo Nyasaye, odok ir Nyasaye mamalo mar polo malo manochwe piny gi nam, okoni mane ichwe piny gi nam gi bar. Nyasaye abiro e nyimi, ni iwacho ni nam obedi nam obedo, rech obedi rech obedo. Kawuono aduogo kuomi, aja richo. Aseringa e wang'i. Muma wacho ni rech ne ok nyal rego, masinde mag i rech mag kia vilai gi small intestine gi gik manade ma jodhum dumo mag biology nodagi rego Jona completely ma Jona rech ong'ogo bwa e lo motwo. Chandruogino nyalo ng'ogi kata obed molam gi lwet dhano moywa e puga nyalo ng'ogi sama wayalo injili ni kiyie ma ng'ogi bwa mibed neno ma ji siem ni ma dala mane oserumo mae ka ng'ane ni ne wasego norumo to Nyasaye okonyo. Akia ni be ng'ato winjo gima wuoye kawuono dhako moro mago nengo dichuo mago nengo nyako mago nengo kijana mago nengo ot ma jachien oseketho ma hero rume migoye nengo.